odiochieng' mar chieng' tich ang'wen dwe ndalo 11 dwe mar achiel 2024. Arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV kama wasebedo ka waluweni matimore gwenge mopogore opogore pacho ka chakre ne pinyru nyaka gi sani. Kamoro amora ma intie nyaka Ramogi bed thuolo mar miya pachi in bende kotenore gi weche manyien ma wakelo ni odiochieng' ma kawuono. Namba wa en 33600 kata bende Facebook mar Ramogi TV Kenya kaachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Mokwongo ayudo ne thund weche ma wamiyo pek. Moko kuom sikunde oteredo kaluwore kod gope ma jochiw negi mwandu bandhogi ka gin bende giywago deko chwalo negi omenda kowuok kuom sirikal. Derep bas mar Classic manyocha ne okelo masira apaya ma Nakuru Eldoret ochwale do. Obila omako dichuo ma itudo kod nego osiepne manyako e mbalariany ma Machakos. Arwaki ni machiegni weche manyien mag Migago chakore sani achiel kachiel kowuok ni e Ramogi TV. Bed koda chakruok nyaka giko nyako Ramogi ka wadhi nyime gi weche manyien. Jatend piny William Ruto oromo kod MCAs manoyier kod duond bura mar Jubilee e par jota dundo mar jatend piny manitie boma ma Nakuru. E kinde romono jatend piny ne oten kod jalupne Rigathi Gachagua ka MCAs go maromo 100 to ne otelnegi kod kweth makoni gine jotelo moyangi mag Jubilee koting'o Sabina Chege, Adan Keynan kod Kanini Kega. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende ne oyuore romono. Kakoro dong' mana odiochieng' achiel to itimo yiero mar tend riwruok mar okinde mapacho ka LSK. Okinde medo wuok mar neno ni gibedo kod obok mabiro yienegi goyo ombulu e yierono. Moko kuom weche moselieki en bedo kod okinde ma chuogra kod pogruok moseneno e kind okinde matindo kod mago mane kod lony mar rieya. Kambi mar kwedo sirikali kinde magidhi ataro mar katiba bende wachore ni osedok piny. Okinde malaro kom maduong' mar tend riwruok margi mar LSK oting'o Peter Wanyama, Bernard Ngetich, Caroline Kamende kod jalup jakom Masani Theuri Faith Adhiambo. Shadrack Omoi madwaro kom mar jatend okinde ma Nairobi bende osechwalo obok mage. LSK bende chano yiero jakanyo mabiro chung'negi e duol mar bad migawo mar joyal buche JSC e kinde mathuolo mar Macharia Njeru mosebedo ka ochung'negi biro rumo. Joma wuok oko mar manyo lemo mar chung'ne okinde ka JSC gin Eric Theuri kod Omwanza Ombati. Okinde ma manyo telo osebedo katimo kampen ka gisingo lokruok e riwruok margi mar LSK. The elections will start, be conducted next month, and our candidature is based on uplifting Kenyans. Remember that law plays a central role to our society. Without a functioning rule of law system, then we have a problem. So today morning, I want to say that when we talk about the leadership of the Law Society of Kenya, we will change the way governance is handled in this country. We will be sending a message to the president to start with, the president of the Republic of Kenya. The reason why I find it very fundamental and important that members consider me with humility, consider me as their next Nairobi representative, is because the very heartbeat of legal practice is here in Nairobi. And we need a representative who is assertive, who is bold, and who is fresh to express the interest of the members of the Law Society of Kenya and to advocate and fight fearlessly for the interest and the welfare of the general public. Kawasodo bende nyako Ramogi do mamolo weyo girambun mar $1,000,000 dereba ma itudo kod kelo tho mar jowuoth maromo 15 masira mana apaya ma Eldoret kadhi Nakuru. Clement Kiari ma bende ong'ere kod nying mar Taylor otamore ketho 18 ma jang'ad buche mamolo Daisy Mose osomone. Burano ibiro winj tarik 29 mar dweni.
Kata bedni riwruok mar okinde kaunti ma Kakamega kwedo kanga ma piny owacho kawo mar muko udi e kar dak ma Milimani e boma ma Kakamega. Chenro mar muko udi nomedore kanyo muk od mane en jatend Migago machon Amina Mohamed. Od Amina nyomuki e chenro miwacho ni dwa gere udi ma nengogi oyweyo. Chenro ni dhi nyime sama ojende to koro kwalo mwandu joma omuko utegi. Jodak moko kata kamano orwako muko ma kamano ka giwacho ni ute ma idhi ger dhi konyo joma thoth. Wetu unatunyanyasa sana. Hivyo sio vizuri mtu kujenga nyumba unampomolea nyumba yake ya mamilioni. Ulitusema unataka utusaidie. Hatuoni usaidizi yenye unatusaidia. Hii ni kubomolea kunyanyasa watu raia. Kawasude ni sikunde koro yuago deko mar chwalo omenda mag basari magiwacho ni sani koro miyo gin kod gope modhuro. Japuonj maduong' ma Kipsigis Girls Christine Chumba owacho ni deko ma kama osemiyo gin kod gope maromo milion 6. Kata kamano omedo ni giikore mar rwako jopuonjre mag klas 9 machako donjo sikundego juma manyien. The whole country had a challenge in terms of finances, and so we were not exceptional. Our parents were not exceptional. They tried a lot to pay. Of course, at the end of the year, we still had balances, close to 6 million from the parents. And the CDF, the county governments, I think it was generally within the country that our finances were limited. So, but we keep the students in school. Parents within the classes support the children within their classes. We have a program like that. Like other parents pay for the needy students in their class. We have that when other areas do not manage. Even our own teachers, we have a kitty through the guidance and counseling where we contribute and we support the needy students. Yeah, very good program. Jopuonjre mag skund Jabster Academy manitiere boma ma Kakamega ok nyal donjo e skundgi kaluwore kod bedo ni jaket mwandu moro dino rangach ma donjo e skundno kama otaye chenro mage mag gedo. Jopuonjre go noriwore kod jonyuol kaachiel kod jopuonj e skundno e ng'anyo ka gidwaro ni sirikal mar kaunti ma Kakamega odonje e wachno giyud kaka ginyalo dhi mbele kod sombgi ma higani. Jopuonj mag skundno wacho ni kata nyamburko odinnegi e skul kaluwore kod gedono. Skund Jabster yudore e kar dak ma wuon utego no medo gedo mare. I am a learning Jabster Academy, and I want to say they should remove the wall that they have placed there because you can't access anything inside here. The buses are here and we can't get them outside. Tumesikitika sana kupata kwamba hii ukuta imejengwa na hatuna namna ya kuingia shuleni. Basi yetu yamefungiwa hapa, watoto wengi wameshindwa kufika shuleni sababu hawana namna ya kufika shuleni. Tungependa kuomba aliyejenga ukuta huu abomoe, sababu ni njia na imetumika kwa miaka mingi. Tungependa kuendelea na masomo yetu kama kawaida. Tusinyime watoto haki, watoto wapate haki yao ya kusoma. Gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Samad Nasir olando ni gibiro chiwo basari mar siling 5,000 ne jopuonjre manitiere sikunde midhiye to idok pacho e kaunti no. Omedo ni chenro ni chako
gibiro bedo ka gichiwo basarino ne jopuonjre achiel e ot ka ot. Jopuonjre mawuok e kauntino to somo oko mar kauntino bende onyisi mondo or kwayo mana kaka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Hii ni hii peke yake ambao kwamba ni basari ya 5,000 kwa kila mtoto ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, ni takriban shilingi milioni 200. Kando na hii, nimefanya mpango na hii itaanza mwaka huu, Governor's Scholarship Program. Kuna watoto ambao wamesoma katika shule tofauti tofauti zetu, lakini hawana uwezo wa kuweza kuendelea. Na tumechagua katika kila shule watoto 4, ikiwa ni shule ambayo ni ya mchanganyiko wasichana na wavulana, ni wavulana 2 na wasichana 2. Hawa wote watakuwa na full scholarship ambayo itakuwa yenye kuendelea kwa muda wa miaka 4, na kila mwaka watakuwa wanafanyiwa idadi kuweza kuangaliwa, ili mtoto asiwe anaona ya kwa vile kunalipiwa haendi shule ama masomo yake yameregea chini. Jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Bungoma dwaro ni jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 higa mokalo mondo onywak e tiegruok mag TVET. Apisa mar somo ma Webuye Paul Rono ojiwo jopuonjre mondo kik se kuonde tiegruokgo ni mar piny Kenya ni kod nok mar jolony mag tije lwedo. Magino yangi e nyasi ma kanyakla mar lemo ne jopuonjre mane otimo penj mar KCSE higa mokalo, kama bende jopuonjre mane otimo maber ne omimich. I'll call upon all the others who can help out needy students like us and lift up their background. I won't say that we are that well off, but I believe I'll be able to raise the standards of my family. Shukuru sana Maulana kwa kunijalia kupata grade ya B chanya, na pia namshukuru Reverend Masambu kwa kunisimamia katika masomo yangu, na pia napenda kuwashukuru walimu wangu kwa bidii waliotia kunisaidia, na mimi pia mwenyewe nilijaribu kutia bidii, maana walivyosema imara ya gunia utegemea upakizi wake. Kwa hivyo upakizi ulikuwa mwema, na pia msaada wa Mungu kupitia Reverend ulinisaidia sana, ukanisaidia mpaka nikapata alama ya B+. Kwa hivyo napenda kuwarai wanafunzi wenzangu waliofanya mtihani lakini matokeo yao hayakuwaridhisha, ya kuwa huu sio mwisho wa dunia. Let's appreciate the grades that our learners have got for last year and help the learners to proceed to the various tertiary institutions that they can study the various courses that are offered in these institutions, because we cannot all get they can choose courses that are going to be worthy, like they can go do plumbing, they can do these courses like masonry. We need people who can help in various sectors. Osuri nyakura Ramogi skund sekondar ma Sirua Aulo e kaunti ma Narok ochako kit somo monywako somo yor lony manyasani ne jopuonjre maromo 28 ma otim kalure kod sir mar riwruok ma ok mar piny owacho mojiwo kit somo no magiwacho ni biro yawo thuolo mag tije ne jopuonjrego. Skundno ogerne gi lab mabiro konyo e chwalo somo makamano. Sir ni otim kod riwruok mawuok e piny mar Jerman kod tudruok gi machielo mawuok e piny mar Amerika. We had the opportunity to speak at the United Nations in New York. I was serving there as a panelist speaker for the Alliance Day with the United Nations, and we got in contact with Douglas Bunch, the US delegate to the United Nations, and he knew Emmanuel, and he said he's the perfect person, and this is the perfect high school to open up the first hybrid pilot center. So it's probably on Ambassador Doug Bunch who got us in contact with Emmanuel, so we are
really grateful to be here. We had such a great, amazing time. You welcomed us so warm here. The focus of this hybrid education is to provide learners with the ability to exit high school with the skills necessary for them to survive the outside world. And the entrepreneurship program, we have been blessed by the Liberating Education organization from Germany to partner with universities, William and Mary in the United States, I believe WHU in Germany, and we are indebted to Global Playground for this opportunity. The team came along with a fast internet, a Starlink internet, the first in the region, that will make this possible. We'll try to give the students the skill set not only to start their own businesses but to apply entrepreneurial thinking to all of the kinds of problems that your community and Kenyans or people in developing countries are facing. Erokamano nyakoro Ramogi jwang kuom kete Ramogi TV yweyo maro mokwongo e weche manyien mag Migago chopo gi kanyo miyogi sani to kapok adhi yweyo no aneno ka sauke mar Osiri nyate ko neno makare kendo weche manyien biro yo maler. Wilberforce Otieno bende wacho ni okete weche manyien mag Migago dichieng' ma kawuono kendo omor ahinya gi kaka weche manyien mag Ramogi TV chwalore achiel kachiel. Ochieng' omwa nitiere Kisumu wacho ni weche manyien mag Ramogi mag Migago omore kendo neno kaka weche dhi kare. Owuoro mana wach mar skul ma Odin Rangae gi jaket mwandu moro ma keto mwandu mare e gwenge ma Kakamega kocha. Ma gin weche ma bende omedo wacho ni mako dhok kaluwore kod mago matimore nyakoro Ramogi. Yiena mondo mi akaw mana yweyo gi kanyo kopo na duogo ka gi weche manyien mamoko bang' yweyo ni to pod ibiro medo golo pache namba 360 kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya kod mbui mar X maina Ramogi TV KE. Bed thuolo mar timo mano kaluwore kod weche manyien ma wakelo ni sani. Kata kamano kapok adhi yweyo no wang'iye moko kuom ote moko bende ore namba 360. Onego tim remarking mag penj mar KCSE mar Bwero School mani county ma Homa Bay. Wacho ni onge kama dhi gi grades manomiwa mano pachi jana neno nyakoro Ramogi. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kendo miyowa pachi kotenre kod weche wa manyien ma wakelo ni sani. Kaneno ka Pastor Mundi Otiche margi monyinyore wacho ni mor ahinya kendo wacho ni mos ne Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo Olonyanda gi Nick Odongo bende ka gineno Ramogi TV weche manyien mag Migago. Kasto ka Jos Commander mar Woodsori oparo kaka ni oro gi yen mobar chon school okay. Yiena mondo akaw yweyo gi kanyo nyakoro Ramogi kaduogo to pod an gi mathoth omiyo med mana kete e Migago. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode mamiderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to obed gi ngima manyaka chieng'. Nyasaye ne ok oro wuowi ni obi e piny mondo ong'adni piny bura, to noore ni mondo piny onwang' warruok kuome. Dial *860 *418# to get Hera Mahono. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ma e chenro makeloni danji malie. Gik od belo bai. Wakeloni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gino gibino. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi ka jiwo gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok aluo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chama chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwes. Reggae, ja, Rastafari. Always missing. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka saa pagario warom Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo bang' wuok e yweyo nyakoro Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono. E kinde ma jopuonjre yawo sikunde tam mokwongo mar higani, midhiero mienjo e sikunde mamoko
Kama moko nyalo bedo ni pok oyudo omenda ma piny owacho osebedo ka chwalo ne sikunde mag piny owacho e kinde mowinjore. Moko kuom jok osebedo ka tero mwandu gi ne sikunde ma kamago osedonjo ne sikundego kata sikunde mopogore opogore wera ni pok ochul gi gopgi. Jotend sikunde kamachielo to sayo deko mar omenda ma ichwalo ne sikunde ma giwacho ni pok ochopo negi. Sharon Ong'ao nigi ler mar wach. Skunde mag piny owacho osebedo ka yudore matek e lwet jok mosebedo ka tero negi mwandu e skunde. Wera ni omenda ma ichwalo negi ok bi chopo negi e saa mowinjore. Skunde mamoko osedonj negi kuom koso chulo gope mag mwandu ma giseyudo. E doho Manyien, doho mang'iyo buche matindo tindo osendiko buche 8 chakre tarik 1 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kama skunde osedonj negi kuom koso chulo gopegi. Kuom ranyisi, kambi mong'ere kaka Kenblest Foods Limited nodhi e doho kendo donjo ne tend skund sekondar ma Watuka e dwe mar 9 mar higa mokalo. Kaluwore gi bura margi, gidwaro mondo chulgi siling 1,600 kaluwore gi makate mana gitero e skundno. Bura makamano notieki ni skund sekondar ma Watuka ochulgi omenda no kidam. Chieng' tarik 21 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kambi mar Jowaka Food Stores nodonjo ne tend skund sekondar ma Kagonye kaluwore gi gowi mar siling milion 1.7 mana gitero godo chiemo e skundno e higa mar 2022. Negichopo e winjruok ni chudo makamano otim kapok ochopo chieng' tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mokalo. Buche mamoko bende luoro gedo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 13 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, tend skund sekondar mar Nyiri mana Rumoro nodonjnegi kuom koso chulo omenda maromo siling 1,800. Bura makamano donjnegi godo gi kambi mar gedo mar Bech Construction Limited. Bura makama doho nong'ado ni mondo nywand kaluwore ni nentiere bura maket kod mano mane kambi no nodonjonegi godo motelo. Bura machielo manotere doho mang'iyo buche matindo tindo ne en ndalo 2 mokalo, kama tend skund sekondar ma Nyiri ma Iriaini nodonjnegi gi Muiga K Hardware. Bura manodonjnegi godo tarik 8 mar dweni. Skul no wachore ni nitiere gi gowi mar 300,000 mar mwandu mopogore opogore manochiwnegi higa mar 2021. Bura makamani biluonga e mbele doho chieng' tarik 22 mar dweni e mbele jang'ad bura Evelyn Gaithuma. Skunde mamoko bende osedonjnegi e mbele doho madongo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 25 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, Blue Valley Enterprises nodonjo ne skund sekondar mar Nyiri ma Kamudhai kuom koso chulo gi siling milion 3,736,285. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino nochiw norak mar gero od nindo, winjruok mana giketo chieng' tarik 28 mar dwe mar 12 mar higa mar 2020. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino wacho ni skundno pok ochulo gi omenda moramora kaluwore gi winjruok mana gidonje. Komachielo, nenore ni tend skunde ok nyal timo gimoramora mar chulo gopege. Kaluwore gi jakom mar jotend jopuonj skunde sekondar Kahi Indimuli mane loso e wang' jowi mar Citizen chieng' tich 2 mar otieno, skunde nigi midhiero mikelo gi deko mar omenda ma piny owacho chwalo negi. And therefore, as Kenya Secondary School Heads Association, we've been raising these concerns that why are we not factoring in all children? Because funding depends entirely on the number of children that have been captured on the NEMIS system. Skunde mamoko bende sani keto ting' makamano ne jonyuol ma osebed kikawo pesa mathoth kuomgi mondo oum rem ma gintiere godo. Wacho mosebedo ka kelo bodhruok kuom jonyuol. Kupeleka watoto shule tulikuta kwamba kuna fee nyingine imeongezewa zaidi ile tulikuwa tunalipa. Na vile tumepata kuuliza walimu mkuu nini kunaendelea, akatuambia hiyo itakuwa inaketa mimi nashughulikia mambo ya chakula. Sababu maana yake wanasema serikali haijapeana senti zenye nafaa kwa ina release the mother ministry. So hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kama saizi kama ulikuwa unalipa shilingi 20,000 na kutomeongezewa 3,000 juu. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E kinde ma sikunde ywago wach mar deko chwalo negi omenda kuom sirikal, to weg gope mosechwalo negi mwandu bende koro bandhogi ka gin gipuonjo to ging'iyo rangach. Nyako Ramogi achiedh nade omako japuonjre moro manyako ma jahigni 14 manchane otimo penj mar klas 8 KCPE kaunti ma Siaya bang' sirikal yiero ne sikul mar yawuoyi mar sekondar. Gloria Adhiambo Wino manoyudo marks 389 e penj mar klas 8 ma higa mokalo e sikul primar manyal gunga manitiere sub county ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya nobwok bang' yudo oboke mar donje klas 9 e sikund yawuoyi ma Lenana. Simfros Okinda ne kod ler mar wachni.
Wuoth tero achiel kachiel nyaka dala gi Gloria Dhiambo Wino mantiere gweng' mar Nyalgunga e sub county ma Lego Usonga. Ka wayudo ka Gloria kaachiel kod moko kuom anyuola mare odich kod tijegi mapile ka pile. Gloria e nyathi manotimo maber ahinya e skundgi kanoyudo maksi 389 e skund primar mar Nyalgunga manorome dhi e skul maduong' kidieny mar National. Gino manomore ahinya kaachiel kod anyuola mare. Mor ma kata kamano nong'ad machuok tok fweny ni ne oluonge skund sekondar mar yawuoyi mar Lenana. Skul manoluonga en Lenana skul ma bang'e naduoga yudo ne en skund boys. Tan nandiko skunde kaka Alliance, Rangala, Kisumu Girls, Sega kod Sinaga. Skul magombo dhi kind mago en mana Kisumu Girls. Chenro mag temo loko skul ne Gloria pok onyago olemo ka koro anyuola chunygi dang' ni lek mar nyathigi mar bedo laktar nyalo biro gore e lwanda. Anofwenyo ni skul ng'in mar yowuoyi to ng'ama ne wakwongo gochone ne en teacher mar skundwa ma Nyalgunga. En kane wagochone to nyisa mnana ayud kaka nyaka ondiga to mondo wadhi Rangala Girls mondo wakwa chance. To Rangala Girls kuma wadake Nyalgunga ka iboro ma kidhig peng kidhig 200. Koro ne waonge fare sechego mok ne wadi. Gloria kod anyuola mare koro ni kod achiedh nade mathoth kaluwore ni kopogore kod ne luonge skundi yawuoyi gionge bende nyalo mar chulo fees mondo Gloria sombe odhi. Shida mango nani nyako to noluonga e skul mar chuo. Koro akwaya jok manyalo konya nokonya mondo adhi secondary school. Min Gloria Margaret Awuoro wacho ni oseyudo ng'ikruok mathoth e temo manyo sir mar somo kotiyo gi oboke mar skundi yawuoyi ne nyare. Asetemo kwa basari kamoro amora to tama nikech kaka ne omiye form mar nyathi mawuoyi to nyathi manyako. Kalo to nokalo maber gi max 389. Atima contract mag puodho gi. Gloria koro riwre e listi mar jopuonjre manotimo maber e penj mar klas 8 mar higa mokalo, makata kamano chan nyalo mono dhi nyime kod somo margi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Weg nyamburko mating'o jowuoth kata matatu e kaunti ma Migori ywak ni duol ma ochung'ne ng'iyo ngima oganda e apeyni NTSA ewi duoko rageng' mag obila kata roadblocks e apeyni e kinde ni ma jopuonjre dok e sikunde. Giwacho ni ma omiyo thoth weg nyamburko koro kano nyamburko magi, gino ma okelo nok kendo koro miyo nengo wuoth omedore e kinde ni mag yawo sikunde ka gimedo ni apisago mag obila chuno gigolo asoya eka mondo gikal. Gikwayo migawo ma ochung'ne chenro mag wuoth e apeyni NTSA mondo mi ochung' chenro makamano kata many duoko makare mag bero sektano mar wuoth ma ok omiyo ng'ata pek. Wanafunzi wamekuwa na shida kuanzia juzi, hawapati nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu NTSA wameziba kila sehemu. Hakuna magari sasa zenye zinaingia hapa zinachukua wanafunzi waende shuleni. Tulikuwa tunaomba serikali kwamba wakae kwenye barabara na waangalie vitu vya gari, lakini waache magari zifanye kazi, wanafunzi wafike shuleni salama. Sasa zile watu wa NTSA wako barabarani, magari zinakuwa less. Sasa inabidi wale wenye gari wanaongeza fare, inakuwa juu. Inaumiza wazazi na inaumiza watoto. Mtoto anapatiwa fare kidogo, lakini akifika hapa amekosa gari, anapata fare imeenda juu. Sasa zile fare inaenda juu, anaumia, anaenda tena deep into pocket, anatoa pesa nyingine tena anaongezea fare kwa maana gari ziko machache. Ingawa watoto ni wengi ama wachache, wasiongeze nauli. Hata wenyewe wakumbuke walikotoka, wasinyanyaze wenzao ama watoto wetu, hatutakubali. Wameongeza fare lakini tunajaribu kuwakanya ili wasumbue watoto wetu wakirudi mashuleni zao. Piny owacho chako okang' mar kongo kar jot adundo mar jatend piny manitie e gwenge ma Takwel e kaunti ma West Pokot. Odno ne oyudo nyadhi e higni mag 90 e kinde loch mar manen jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi. Kata obedo ni odno ne okelo nyadhi ne gweng'no, ne ojwang'e kendo sani chal mare ok ni kare. Gengaora ma Takwel e kaunti ma West Pokot wayudo kar jot adundo mar jatend piny e higni mag 90 ka ok ne donje gi ng'ata. Nimar joma ne rito odni e kindeno ne gin kweth apisa mane kod lony moyiedhi. Kidonje iye sani, chal mare mako dhok.
Jodak maka paro kaka ne ochalo higni mag 90. Mane en jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi ne onindo ka e limbe mare nyandwat mar mar Okak kendo bago romo mar jotend migepe wach mapod omoko e pach jodak. Moi aliweza kuja na ministers wote na kalala hapa mpaka Wapakona Turkana pia walichinjiwa ng'ombe 12 na wakati hiyo nilikuwa kijana kabisa. So mzee Moi alitutembelea mwaka wa 1992, alikuja na cabinet yake, alipenda hii area sana na siku alilala hapa, wenyeji walinufaika sana. Odni ne oger kod telo mochung' ne dongruok e alwora mar Hoho mar Kerio KVDA kaluwore kod alwora ma pichni kendo maywa wang' mane otim mondo tend piny oyud kama ne ginyalo jotie ka gilimo gwenge mag West Pokot. Jodak koni gedo mar kar jota dundo mar jatend piny e gwengego ne ojiwo chumi makono e kinde mokalo. The president wetu William Ruto maybe ndo taweza kuja na improve facility to look like other facilities huko area yetu ya Kenya. Katobiro ni odni ne osejwang'. Piny owacho kokalo kuom telo mang'iyo dongruok e gwenge mag Hoho mar Kerio KVDA ochako kendo chenro mar konge mondo mi odog kaka ne en e kinde mokalo. Sehemu hiyo tutarudisha katika hali yake ya kawaida au ile ya zamani ambayo watu walijua. Mambo ya swimming pool na manyumba karibu 56 zitakuwa rehabilitated, ikiweko pia ile ambaye His Excellency Rais Moi alipenda. Odni ma jopiny koni ne ojiwo arita kod achiel mar oganda e kind Jopokot kod Turkana ma osebedo kod sigu e kindgi omiyo kongo mare ochako duoko geno ka jopiny koni gin kod geno ni kongo mare dhi jiwo arita ma osebedo korochore kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma inyayo kod kuo mag jamni. George Bati, Ramogi TV. Maromo diek kod rombe 88 manokwal kowuok kuom jokwath mawuok e Uganda, Jomeru kod Somali oyudi kendo duok e lwet wegi kaluwore kod twak madhi nyime e kind jodongo mag gwengegi ma kata gwenge mag kuo mag jamni timore kod MCAs mawuok e counties ma Isiolo kod Turkana koloso bang' romo manyo otim e gweng' ma Daaba. MCA ma Ngare Mara Peter Losu okoni twak margi kod jodongo gendini magen jopith mag jamni osechako nyago lemo ka bende gipako jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kuom chiwo thuolo mar poro wach e kind jopiny kapok ochaka pedha mitayo kod obila mar rakruok kod kuo mag jamni. Ginyiso geno ni twak e kind jopiny dhi medo nyago lemo ka nyaka sani dhok 16 mane okwal oseyudi e gwenge mag Larisoro karomo margi mar ariyo nyomiyo oyudi chiaye matindo maromo 88 ma bende ne okwal. Vile tulikutana juzi tukakaa chini kutengeneza program ama kutengeneza mwelekeo vile tutasaidia watu wetu na kusaidia pia serikali. Tunaendelea vizuri. Niko hapa kusimama kusema tunaendelea vizuri, tunatembea vile tulivyopanga. Mimi hasa upande wa Samburu tulifanya mkutano ya Laresoro pamoja na waheshimiwa kutoka Ngare Mara, Burat na Oldonyiro na Ilisa Matunda. Hiyo siku ya kwanza tulifanya mkutano, tulipewa majina 44 ya wezi na tukapata ng'ombe, idadi ya ng'ombe 16 ambaye kila mtu alisema mimi niko na ng'ombe na nitarudisha. Sisi wazee tunakaa chini. Bile nyayo walipotea kwetu. Tunalipa hiyo mbuzi. Sasa amelipa mbuzi 35. Iko sahi kwa mkono ya serikali hapa Daaba. Ile tulifanya ikiwa wazee kwa sababu ile kitu sisi tunafaa ufanye hiyo kazi, tunataka kitu ya amani. Kile ambayo mimi nataka kusema kwa waziri, sisi tunakushukuru sana kwa sababu uliweza kusikiza viongozi wetu, uliweza kusikiza wazee, na hawa wazee wamechanganyikana, kuna hata washungaji wako ndani, na tumehakikisha ya kwamba tutashikana na hawa viongozi vile tulikuahidi, na ndio unaona kile ambayo walikuambia wanaendelea kufanya. Kawasude ni kampeni mar uso ber mar piny Kenya ne pinje maoko chakore mar medo kwan mag jolimbe machopo e pachoka kod lombo joket mwandu bende mondo ket mwandu e piny Kenya. Kampen no ng'iyo mar tiyo kod kido kod timbe jo Kenya mar ywayo welo mabiro e pachoka. E chenro ne jo piny Amerika kod mago ma pachoka dhi yudo thuolo mar keto mwandu e chenro mopogore opogore mag dongruok. Kampen ni ng'iyo mar lombo joket mwandu kendo rwako jolimbe maromo 5,000 e higani. I have to leave mine on.
When I first came to Kenya, I was blown away how advanced Kenya was, the ease of doing business here, and then just the possibility of relocating here was just very, very attractive to me. And so I wanted to be able to share this with other African Americans from home, to be able to see the same thing that I'm seeing in real time. And looking forward to being here in Kenya. Everyone is so nice, so welcoming, so warm and receptive. And moving forward, hoping to be able to establish a homeland here with the help of Traverse Culture and what they are bringing forth. Yeah, we went to the Nairobi National Park. We went to the land that you mentioned earlier as well. We went to a number of restaurants throughout Nairobi and Mombasa. My experience so far has, of course, been flawless. There's nothing I can say that you all haven't heard already in regard to the Kenya hospitality, the food, the kindness. One thing I would say in relation to your point, when taking the message back home to America, is the authenticity of the kindness. It's not just a tourist economy kindness. It's more so this is how you all live day to day. I'm going to continue to promote the experiences that I have here in the country. I have nothing but good things to say about your country. I am a diesel mechanic by trade. I am a business owner, and I am an investor, and I see opportunities for all that here in your country. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip, kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba che. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine Jones, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Nyane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe.
Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni koro wadonje weche mag tuke. Duol mochune ng'wech e pacho ka Athletics Kenya oyango ni giikore mar duogo nyadhi kod luore kidieny mag ng'wech mar mita 3,000 ka ichikruok e pi ka jakom